Oyawreuru nyithindo machiegni chenro mar tich mag lwedo. Nyinga en Josephine Achieng' kata kuhero unyaluonga ni Josephine Jos. Kaono ni wantiere gi japuonj Jojo Sano. Odhi nyisowa ni en ang'o modhi puonjowa kawuono. Japuonj, inyalo moso nyithindo? Oyawreuru nyithindo, nyinga Jojo Sano. Wuod Kotieno Kindu. Kawuono wadwa timo science, wadwa timo gimiluongo ni magnetism. Yes. Koro kuom magnetism aneno ni waketo intere gik mang'eny mbele kae. Koro wadhi timo nade? Gik mang'eny kawuono wadwa puonjore kuom magnetic and non-magnetic material. Kwanza magnet cha oluongo ga nang'o gi dhulu. Wanyalo luonga ni magnet. Joluo to luonge ga ni spark. Ma spark onogo no ero kata magnet mwabro tiyo go mondo mwatang' ni materials moko nitie ma magnetic, moko non-magnetic. Koro kae wan gi materials mang'eny. Koro gimwadhi timo kawuono, wabro temo gi magnet no ero mondo anene ka gimako. Mamako waluongo ni magnetic, mok maki waluongo ni non-magnetic. Yes. Koro wadwa chako gi wacho nying gi, gigo ma wan go. Yes. Koro in ibo ndiko nying gi kanyo ero kapod ok wachako experiment kaito koka wachak experiment. Yes. Koro mae ndik rubber. Type of material. Nyithindo mu nyalo record kodwa kuno ero gik mwandiko kanyo ma iluongo ni maize cob kata osoklo. Uluongo no osoklo bando. Yes. Ogusu. Yes. Maize cob. Silver. Silver coin. Silver coin. Reduce handwriting, Martin. Wood. Very good. Koro one side wabo keto magnetic, the other side non-magnetic. Very good. Koro modong' ang'wen gi kika moro wanyalo decide to watemo gi wabo nyiso nyithindo nying gi to watemo gi kaito watieko. Good. Koro wabro temo gi achiel to kisetieko teme ibro kete e container no ero. Chaka ne gi rubber. Rubber. Ikaw timako kamae. Koro mondo wane komako koso komaki. Koro ma waketo kod magnetic koso non-magnetic. Mano non-magnetic. Koro kete kod non-magnetic. Kete ya kacha. Kaw zinc. Candle no paketo. No paketo. Mano non-magnetic, very good. Silver coin. Mano? Non-magnetic, very good. Wood. Non-magnetic. Aluminium foil. Yes. Non-magnetic, very good. Mano steel plate. Mano magnetic. Yes. Very good. Iparo ni ma magnetic koso non-magnetic? Mano nam. Temiane. Mano luongo nango? Aluminium plate. Yes. Non-magnetic. Glass. Non-magnetic. Very good. Casto razor blade ero. Magnetic. Very good. Magnetic. Casto angi brass rod ero. Ineno kala mare? In yellowish. Mano brass rod. Non-magnetic. Casto angi copper rod. Ebineno kala mare kopogore en reddish. Mano kala mar copper. Casto angi graphite en nyai kalam chan nyai pencil. Magnetic koso non-magnetic? Very good. Casto angi iron nail. Obvious.
Magnetic. Kasto wan gi aluminium rod. Okay. Non-magnetic. Matine ni product mora mar aluminium en non-magnetic also. Yes, adwa ni notice manuero. Adwa ni notice ni aluminium and non-magnetic. Obed plate, obed rod. Marble? Non-magnetic. Very good. Kasto wan gi key. And magnetic also non-magnetic? Non-magnetic. Very good. Kasto wan gi carbon rod. Odo chal gi graphite Martin. Yes. Inge kama wuoke? Dong carbon kosena allotrope. Yes, ntie allotrope mano koro ing'e ni dhi e secondary. Oh yeah. Wadil gi nyithindo. Ka wan gi sach. Ma yude I battery mar battery gine. Dry cell. Carbon rod. Yes. En non-magnetic. Non-magnetic. Very good. Kasto mogik wan gi tin plate. Magnetic. Very good. Koro gik magnetic kae gin ang'wen kende ya. Yes. Koro wanyalo medo gi moko. Magi to koro gindik ka gin dala. Wamedo pin. Dik pin kaito temeane. Pin and magnetic. Very good. Ma plastic. Temane plastic. Obviously non-magnetic. Very good. Ma wan gi gini luongo ni lead. Lead metal. Very good. Temeane. En ga non-magnetic. Non-magnetic. Lakini awinjo kiywaye matin. Okay. Aya, mae iluongo ni stone. Very good. Temane stone. Non-magnetic. Ageno nundiko gi ma iluongo ni steel ball. En bano mar chuma. Very good. Magnetic. Mano magnetic. Aya. Ma iluongo ni staple pin. En magnetic also nan? En magnetic. Temeane. Very good. Magnetic. Kaito mae steel rod. Dibedo? Magnetic. Very good. Steel rod. Mine? Spring. Copper wire. Muchal gi spring. Ketane? Non-magnetic. Chalk? Non-magnetic. Sellotape? Non-magnetic. Kete. Very good. Non-magnetic. Koro king'iyo kae magnetic gin adi? Gin mana ang'wen. Yes. Wan gi steel, wan gi iron, yeah. Wan gi steel, wan gi iron, wan gi ang'o kendo? Wan gi steel, wan gi razor blade. Yes, mano steel. Kasto iron nail, mano iron. Kasto tin plate. Kaito tin plate. Koro bedo ka steel nitie, iron nitie, kaito iron, tin, iron, tin, steel. Koro maga ang'wen. Koro ang'wen. Koro nitie moko, nitie gine ang'wen moko. Nitie tin is magnetic. Iron magnetic. Nitie gimoro iluongo ni nickel. Nickel ok wayude mondo wati kode kae, en ben magnetic. Nickel spelling en ma. Bingena luwe kana. Nickel. Manu nickel. Koro nickel nigi gine en magnetic. Kaito wan gi cobalt bende magnetic. Wan gi chromium bende magnetic. Kaito nitie gimoro ni alnico. Yes. Bende magnetic. Donge nusome? Primary ni wero na goma. Ai mora pani ne kacha. Ai mora pani ne kacha. Ni en alnico koso alnico. Yeah. I am the team research. Very good. Koro modongweko wayudo ka gin non-magnetic. Sawa. Koro mano watimo gimiluongo ni classifying materials into magnetic and non-magnetic.
Koro wasepogo gi in terms of magnetic gi non-magnetic. Koro gimachielo ma maybe kamoro ben wanyalo timo, wanyalo nyiso ji kuonde mitiye gi magnets. Kata kuonde mitiye gi magnetic materials. Application of magnetic yes. Materials. Yes. Koro application man magnet, achiel kuom gene gi. Inyalo miya machielo? Ma iluongo nang'o? Speaker. Yeah. Yes. Speaker, mae toke niendi magnet. Koro sasa ma speaker niendi tiyo, to gine madonjo kae, current madonjo kae, bro yuayo speaker niendi kaluwore gi kaka current donjo frequency. Koro nitie seche modhi malo, nitie seche ma odhi piny. Koro sama odhi malo kata odhi piny noero vibration ma bro bedo kae, ema koro bro miyo ang'owa, bro miyo that sound. Koro mana achiel kuom application mag magnet. Ibo yude speaker. Mar ariyo, awatang'o negi gini. Gini anang'o? Gini an? Ma motor. Yes, motor en gi magnet e iye kae. Koro sami tude, to magnet noere ma bro miyo gini wejore. Koro details gwe koka moro ka nyithindo dhi mbele to bro ng'eyo. En gi magnet e iye kanyo. Yes, mamiyo oluoro. Machielo bende en gini. Screwdriver niendi en gi magnet. Pok ineno ka sama fundi tiyo, tibodo ka omako gini kama. En ga magnet? Yes. Pok nang'eyo. Koro koka to owinye round kama noero. Matiende ni okonyo fundi mondo fundi ogam gini ma ok otimore mapiyo. Kata gino mondo mi omok kanyo ero. Pok ang'eyo. Koro kanyo be yudo ka magnet bende tiyo. Koro apart from that one, ibo yudo ka nitie cranes manigi electromagnet. Machato koro magnet mar stima. Minyalo golgo container koa e ship, tigole ikele on land, kata igole on land kitere e ship. Gine go koni Mombasa. Radio ni na wan go ka mondo tang'nwa gima speaker timoga e iye kae, speaker machalo gima kiketo kama. Koro luwore gi kaka gini obet. Frequency ma wuok kae ema koro bro dhi kaka obedo magnified gi gik mane iye kae manyako chop kama koro golo music. Application ne the same night. Application ne koro gima watang'o ka ne speaker. Yes. Penja penjo. Lakini dong koro mar magnetic fields dong koro kanya tiyo kae. Magnetic fields gimbo nego beni itimogi to ginta gidwaro bar magnet. Gidwaro bar magnet. Apani next time wabu kelo negi bar magnet mondo koro watang' negi magnetic fields kaka gibet, kaito watang' negi properties mag magnet, attraction gi repulsion gi. Apani mago bende nie grade 7 kuonde giki. Yes, mamano bende bro konyogi. Anonge penjo koro. Yonge penjo? Sawa. Koro dong inyalo nyiso gi nyingi kasto katika. Okay. Ya nyithindo kama kawaida, nyinga Jojo Sano, Wood Kotieno Kindu, agombo mose nerena mokareo. Adek. Gini joka Masud iluongo ne Ramadan Masud, Omolo Masud, kaachiel gi Shaban Masud. Gini nerena mahera ahinya. Yes. Anto nyinga en Josephine Achieng' kata kuhero unyalonga ni Josephine Jos. An dago moso waiwa milongo ni Judith Awuor ka entiere dala mar Rongai kanyo. Okay. Nyaka chop ngeso manyien mabut dore kendo. Oriti uru.